winjo ka wacho ni mano bo timre kanga mano ng'ama wacho Josiasa mag riwruog Azimio koro nyiso oganda jo Kenya ni kik chunygi tho kata obedo ni od bura nyocho kalo paro mar chik mar finance bill ma igeno ni dhi miyo ngima medo idho. Josiasa go mawuok e kaunti ma Kisumu wacho ni oganda koro oikre mar winjo okang' machielo ma idhi land kod ogai mar Azimio Raila Odinga mano tich ariyo juma manyien. Jotelo go mane losi kar chung od bura ma Kisumu East e seche ik mar jaohala ma Kisumu Ben Aguko osingo ni gibiro medo kedo kod yore duto e neno ni Kenya kwanza okoketo ne jo Kenya ngima moridore. The family, we've been praying for the family. Jumani nyoridore maratari. Neke jomoko okao gino ma jopiny 95% ok dwa kelo nwaka. Kendo gikaso wago, gikaso koso gikaso. To wan land Raila Amolo Odinga nyo wago no koso kwagoyo. It's not over until it is over. Adwa koneu ni tich ariyo juma manyien. Wan gi jopiny koso waoge go. The very hustlers that put them in government, they left at the stage in Ruiru, in Githurai, in Madare, and everywhere. That same hustler, I can assure you, that same hustler will bring you down in 2027, and it may be sooner rather than later. Wacho kanyo mano siasa mago magushuru mabende dhi nyime e pacho kendi erokamano ahinya mana wit jarodi wacho ni Ramogi News nenore e yono ero makare ka intiere e gwenge marodi makaluga japeng' achiel mar Abom Center wacho ni bende ineno Ramogi TV kendo luwo weche manyien kaka medo donjo chife mane chiwo burial permit Mashaka Hola nyiso ni nong'eyo tho Mashaka Hola dwaro ne gi bende omakge ma bende ariyo kuomgi nosemaki sia mwisho kae bende luwo weche manyien mago mag Ramogi TV.